national conclave ni. Dibendi ma bro reso Kenya. To twak nyaka karango nikech sigandwa ka osebedo ka wantie gi systemic dialogues mar solving political problems. There is no alternative for dialogue. The alternative mar dialogue en ni koro everyone to themselves. Seche ma koro wuoyo matiende ni koro we give room to chaos, we give room to disorder, we give room to weche mamoko manyalo donjo. It is as a result of these talks that we ended up gi katiba makoro sani wacho ni the most progressive katiba. To wuoyo ni nochakore ndalo mage. Dong ne wuoyo ma ji neno ni ne wuoyo ma ochopo ndalo moko makoro wacho ni IPPG odhi odonjo ni kia ni National reconciliation ne gin gik mang'eny manobiro to culminate assuming ni dirisa kata window mar wuoyo ni nolore ni wabro wuoyo until when de wan kanye kaka Kenya namba chiel di koro waonge gi katiba mane wantie ni ne wadhi Bomas go nodhi mobedo ji no ombeko mobiro mochopo kamentie gimomiyo nyaka wawuo chal kama thuolo mane gige jenzi notimoregi ne window moro obedo opened ne jowa ma vijende mabende waluoro kabisa wan kod gi utewa ni eruse siemo wang serikal finance bill ni orach erose bole piny cost of living ango gik mantiere matimoregi ji obiane mesa mondo ji owuo. Koro an kuma nyalo wacho ni nen a lost opportunity. Nen mar vijende ka koro negi wacho niya wan okwadwar wuoyo timuru gik monego tim. That was a lost opportunity. That was a lost opportunity. Aparo ni serikal was at a point that gik ma ne jowa mathindogi ne wacho makata gi wacho sani they would have put them on the table and actually revolutionized this country. Nitiere the former president mar America miluongo ni Barack Obama to no wacho ga ni nitiere thuolo in